Jatend piny William Ruto mar dhialo ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga kuom chake paw tuke ma Talanta Stadium dhi nyime kod yudo puoch kowuok kuom jopiny, josiasa nyaka jonon weche mag siasa. Jonon siasa opuoyo okang' ma kamano ka bende gichwalo kwayo ne jatend piny William Ruto mondo ochak paw ndeke ma Kisumu obed Raila Odinga mana kaka timore e pinje ma oko. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa okang' ma iluwo e kinde chako jatelo mwandu mag sirikal. Tarik 17 dwe mar 10 higani, paw tuke ma Nyayo National Stadium ne ogoyo oriti ne thuon sulwe mar demokrasia, jakedo ne ratich oganda kendo jahera namba achiel mar adhula Raila Amolo Odinga. Dweche ariyo bang'e e paw tuke ma Nyayo National Stadium e kinde nyasi mar dhialo higni 62 mag Jamhuri Day, jatend piny William Ruto ne ogolo lendo mar dhialo Raila Odinga kuom chake paw tuke ma nyasani ma Talanta Stadium. Achiel kuom gi en luongo nyinge stadium kaka otimono. Nitie mabeyo bende. Mabeyo en ni serikal masani onego olu katiba kaka dwarore nikech magi e gik mane Raila kedone. Koro kaka serikal ma wan go sani nyalo luwo katiba maber, nyalo observe human rights. Man is one of the best ways of remembering Raila. An yo maneno minyalo dhial godo Raila Odinga maduong' mogik en ni Kisumu International Airport olok nyinge mondo oluonge ni Raila Odinga International Airport. To gimomiyo International Airport ema ichako ga mana jok mosechopo te kuma malo kabisa no. En ni nikech airport kochaki nyiso ni nyingi no en nying ma sa ok nyal kalo kapok oluong nyingi. Ibo luong nyingi no e pinyu Kenya ka, ibo luong nyingi no e pinje maoko. Kata odoko ni opako okang' mak mano, okil Kamaloka Willis Otieno okwayo jatend piny William Ruto mondo ochak Raila paw ndeke maduong' ma Kisumu kaka yo mar keto nying Raila Odinga e map mar piny mangima. To dhialo maduong' ma piny nyalo miyo wuodgi kata miyo margi en kete e alap moro mamalo ma nyinge no inyalo ga wach pile ka pile. Je Julius Nyerere Airport Tanzania ka ni Dar es Salaam. Kenneth Kaunda Airport Zambia. Ing'iyo Mohamed Murtala Nigeria. Nelson Mandela nochake gi joka JF Kennedy America. Stadium ng'ato nyalo biro Kenya ka kowuok America ba mok oneno kata stadium. E komachielo, okil Kamaloka Willis Otieno kod Edward Akoma bende okwedo weche moko ni chako jatelo mwandu mag sirikal dhi ataro kod pend chik manyien. Onge chik motamre ni ok nyal jak ng'ato national monument. Inyalo luong gimoro amora e nying ma jopiny okwayo. Chik yie e katiba mawacho ni mae kaka onego time to onge. En mana ni nitie procedure manoketi. Naming mar national monument gi eki en kwayo ma nyaka chiw. Kosechiw to bedo considered. Nyo proposal mokwongo ero president oseyie, gik modong' koro idhi tim kaka assembly nyaka bed piny. Nikech we must honor our heroes. Katiba be dwaro ni wa honor our heroes. Katiba masani. Especially joma nokedo mwayudo katiba ni. Dwaro ni joma kamago wa honor gi. Nyaka sani mwandu mag jopiny moluongo nying Raila Odinga en wang' apaya mar Raila Odinga Way mane ong'ere ka Mbagathi Road e kinde machon kaachiel gi paw tuke mar Raila Odinga Stadium e kaunti ma Homa Bay. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Joakim Ouso Oloo osidhi kaka ogaye ma dhoot mar Jogem modak e sub county ma Uriri, kaunti ma Migori. E nyasi mane ochope